kandi winjo ka Kuppet pod wacho ni kata doko ni ng'anyo margi ochungi to ochungi kuom kinde to yuago chien kacha ni kane ng'anyo nitie jonyuol obedo kod chandruok mopogore golo nyithindo e skul kata kodwogi kendo to ma ok thuolo ma ng'anyo mag jopuonj bedo en gima osebedo ka dhi nyime to wacho ni kaka un jonyuol de gombo mondo mi twak obedie e kind sirikal kaachiel kod duol makelo ne jopuonj ok ang'e ni ere kaka nono tugni obed nikeche waneno ka TSC nyochodo chien ka ni tagi dhie court ka gidwa ni mondo ng'anyo mar Kuppet chungi to Kuppet be no orietho gi nok nyal chungo ng'anyo nyaka chieng' moro chop dwachgi to ma endo sigelo pek ahinya ne jogo eko matero nyithinde e skul ma gin jonyuol mabende telo negi odiochieng' ma kawuono gin ang'o gini ma kata gin kitwak mage monego bed ni sirikal keto kod Kuppet mar neno ni kinde mabiro kaendi ng'anyo moro amora manyalo rocho chenro mag somo e skunde ma pacho kaendi ok obedo kare mondo jopuonj kaachiel kod jonyuol obed gi lwasi makare kinde ma chenro mag somo dhi nyime pacho ka. Erokamano, aparo ni weche machando jo Kuppet kod jo tie to kod jo NAT gin weche adek. One, achiel, there's implementation of the CBA. Very, very important. Akwayo ni jo Kuppet oyie odhi obed piny, the executive odhi obed piny gi jo national government kata the TSC mondo implementation otim once and for all. Mar ariyo, the leaders the representatives mag Kuppet umetiyo matek ni jogiu. Teachers tiyo matek okoka. Kendo tiyudo ka teachers so chiko jopuonj e school kendo gin e class. To iyudo ni ka gichiwo grievances mag it is not being implemented. Yogo kaka representative mar jo Kuppet tiyo matek ni jopuonj. Iwinjo kaka an awuon an Dr. Moses Nyambera iyudo ka jonyuol achune gi matek un bende temu matek mondo bede table mondo discuss this thing once and for all. But agi kwa achiel kende kaber to ng'anyo ni obedo ga December. Iwinjo ukete otemo ne ng'anyo ukete December kikubedi di school holiday koro yemba to kogi ga January. You understand? Because there are so many ways. There's not exams not better marked, but all in all, the most important thing is mutual understanding. We should also have a mutual understanding between the TSC, Tokorangoa, or the national government. Thanks so much. Benya lubedo ko kaka jonyuol un ko luwo ne kiny tijo puonj mondo ke skul ka gin kod jor dwachgi te mana gidwaro mondo sirikal timne ok otimnegi to ng'anyo chungi nitimo dhi skul ka pod gin gi teko mar jimi kod puonjo nikech gibedo disappointed bende no kama nyalo chandu kaka jonyuol ni samoro puonjo ok nyal bedo makare e skunde chutho jopuonj todo ki skul kang'ur namba achiel kaka ne gidwaro kotimore negi kendo ging'ur kabisa. Koro akwayo ni kapok ochopo November, because you have talked about 2 months or 3 months, so that you might have another ng'anyo, whichever language you can call it. So back home, jopuonj ok mor. Gidoko dok classes ke gima ne nyalo timo koro onge. Koro gima kan kaka representatives mag jo Kuppet yudo thuolo wuothi because you are there represented the schools. Have a meeting with your people. Miziki gimoro wadhi timo mondo koro jopuonj obed gi chuny mamor. To chutho jopuonj ok nigi chuny mamor. Makoponi the principals mag schools mamoko can heads of the institution okote buyo ko jopuonji depression bro nego jopuonji ke yiro ka jopuonji wala bi jomoko nigi loan madij makana kaka gichul bende onge iwi to ne you expect ko mingi gimoro to no we are chulo but all in all just have a meeting with the representatives. Even before that, call a meeting in town here. You can have that meeting. Ipuonjo ginya fine but no better marriage which they better maber. Okay. Yes, you koro doga no. Odogo tika kanegitio. Mama should be implemented or should be done immediately. Elo jonyuol ma be kande ango manyalo ngiso jonyuol metelo negi skunde moporo pore ma samoro nyalo bedo koluor ne nyithindgi samoro ok nyalo yudo somo mowinjore kalore kod pek manitie wach mar ng'anyo mar Kuppet pacho kande. Surety madam jonyuol 100% jopuonjo sedok e skul. Jopuonjo gi jokon gi oruma kod nyithindo magipuonjo. Somo sedhi maber, somo dhi maber sani, maonge problem moro amora. Koro the only thing jonyuol chulo fees kaka no chulo fees cha mondo jopuonj bende matindo tin mano timo kaka maybe academic support of other schools they have their own private arrangements of this academic support mondo jopuonj bende bra gi mor but
Jokupet, Yogo, the Secretary General, please make sure that in this school, in this school, the representative in his school, and Kaka Jatenjo, your man, Homa Bay County, I sent him a will call your get him a bed, or I tell you in the school. Couldn't make sure that you put you go better or when we choose my own. I'm about to tell you, will cover farmer, I'll be for a maduong. You put you go, I'm about to tell you, we'll call you most,